jopuonjre kik bed kod chandruok. Tere mbaka moro na winjo oganda wacho ni sani sirikal chal kagima wiye owil piyo ni nitie joma ne onge kuonde dak kaluwore gi oula Jojbati. Koro mae mokoro en achiel kuom sigana momedo paro ne go sirikal ni midhiero nyotimore to ok norumo mana sama ne samoro koth odok mapiny. Pod nitiere jok mathoth ma pod kale midhiero. Wadhi mbele ni riwruok ma ok mar piny owacho mar Support for Tropical Initiative in Poverty Alleviation koro dwaro mondo mi los chike mabiro bedo ka rito ratiro mag punda e pacho kae. Jorito mag riwruogno ma oloso e kinde nyasi mar dhialo punda e kaunti ma Siaya gikoni ber ka irito leno nikech kony ma gichiwo ne dhano to ok mana kony ma gichiwo ne dhano kende, to ma bende giwacho ni biro timore ka oket chike mag kumo ji marocho ratiro mag punde e pacho ka. Jafwambo mar Judith Omondi nitiere kod ler mathoth. Wuon punda ka wuon punda gi punda ne moro ka moro kowuok pacho nyaka e pap makolal e kar chung' od bura mar Arieda en nyasi mar dhialo ber ma punda nigo e ngima dhano. Gi jopuonjre mag skunde ma bende ne ochopo ka mar yudo puonj ewi kaka inyalo rit punde, jolony e bor riwruok ma ok mar piny owacho oyango chenro ma gin go mar dhiro chike mabiro bedo ka rito ratiro mag punde e pacho ka. Ka otelnegi kod jatatije mar riwruok mar Support for Tropical Initiative in Poverty Alleviation gikoni bed ni nitie chike marito ratiro mag le e pacho ka, punde ok osebed ka irito kaka winjore. Samoro kwaloso to iwacho ga ni nitie chike mag le duto ma dhano rite e dala. To kingo malong'o to onge. Sani kidhi e chiro e agrovets to yedhe mantie gin mag animals moko, meg le moko, to ok mar punda. Koro nikech polisi onge, joma loso yedhe bende okel kata mar punda, nyithi thieth bende punda ok yud maber. Director mar riwruogni ma bende osebedo ka tiyo machiegni kod weg punde e kaunti ma Siaya, Kisumu kod Homa Bay koni ber ka anyuola mar punde irito kendo medo dongore. Ka bende yeng'o mar punde pacho ka giyango ni medore ma poni ok orit chike to ji mathoth biro chako chamo ring punde pacho ka. Yando ng'emana ni ndei ya Limuru emi yang'e punde e bungu to wang' ni nyocho ochopo mana Ukambani kucha. Sani nitie weche matek, gigi lokre okinyi gotieno, joma fundu goye koriek. Koro wadhi mbele gi mondo waket chike. Productivity of the animal is very low, and hence comparing productivity to slaughter, then we will end up seeing extinction of this species. So that's why we are talking about, we want these species to be protected to the future, because a lot of people Africa happening to be in the developing world, a lot of people depend greatly on these animals. Director ma ochung' ne weche mag chia e kaunti ma Siaya, Maurice Rangoma, ma bende ne onyuori e nyasini, oyango ni kaka kaunti gisefwenyo ni kwan mar punde dok piny e kaunti no, kendo gisechako tiyo machiegni kod riwruoge ma opogore loso chike. Been working with the STIPA to come up with a donkey policy. We are in the progress. We have not yet gone far, but we're still consulting with other stakeholders so that we can come up with something that is concrete, that is acceptable to all donkey owners and all stakeholders in the donkey. Judith Omondi, Ramogi TV. Macheni kendo nyagora Mogi ka owuok